Endalo pradek nyaka na jatend piny Kenya manyien William Ruto chamo. Jo Kenya nyocha ni kod geno mar lokruok kaka yande osingo e kinde campaign. To en okenge mage ma osegoyo kata nyau mane ma osenene telo mare nyaka nyocho kaulo. George Bati kolono wachno. Tarik 13 dwe mar 9 2022 e alap ma Moi International Sports Center Kasarani, jatend piny Kenya manyien William Ruto chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. I, William Samoei Ruto. Bang' chamo muma kendo kao ligangla mar telo manyiso ni tek koni e lwete, ka bandera mare mar loch bende mosore gi yamo e kor lwasi, Ruto keto singo mag gik ma odhi rakorego mokwongo mar keto ngima mayot ne jo Kenya. Our priority intervention therefore is to make fertilizer, good quality seed and other agricultural inputs affordable and available. Kaka wuono en ndalo 30 nyaka ne William Ruto cham muma kendo chako tich kaka jatend piny Kenya mar abich. Penjo en to bende nitiere gigo manyalo kelo buonjo e lend wang' jo Kenya. His Excellency. E kinde mano yango manifesto mare, Ruto ne okoni ngima mamedo ridore e pacho ka ne obiro kaluwore kod nengo mamalo mag gige pur ma ok lweny mano mako mach e piny mar Ukraine. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity, period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause. Kato obedo ni e kinde chamo muma mare ne ochako keto e tim singo kane olando dok piny nengo mar mbolea ne jopur. We have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. Jopiny pod ywak ne ngima pod medo ridore kaluwore kod nengo mar mauta kod mwandu mamoko mochuno koting'o mogo kod sukar ma pod medo mana idho. E ndalo 30 mag loch mare, Ruto osebedo katemo chopo moko kuom singo mane oketo. E kinde yao od bura mar 13, Ruto ne ogolo chik mondo ndosu i budget ma pacho ka gi bilion 300 kokoni mano nyalo dwoko piny gope ma osebed kiolo gi piny owacho. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Nyaka no cham muma, Ruto bende osegwelo jotend migepe 22 mochano tiyo godo e piny owacho mare, jotend migepe marito mondo od bura mamalo puodhgi mondo gichak tich. It is also important that we set up the new cabinet early so that we can quickly take charge of the affairs of our country. Kaluwore ni ne odonje telo e kinde ma counties 23 ma thurka oro kwako. E ndalo 30 mag loch mare, jatend piny William Ruto bende osegolo bogi mag chiemb kony madhi ne counties go. E gino mamoko kuom jopiny yande ochako neno ka gima odwa timo limbe mathoth e pinje maoko. Nyaka ne ocham muma, Ruto osedhi e piny Ingresa e kinde ik mar Queen Elizabeth mar 2 kane pok odhi e romo mar riwruok pinje e piny mangima mane otimore e boma ma New York e piny Amerika. Osetimo limbe bende e piny Ethiopia kendo twak kod Prime Minister ma pinyno Abiy Ahmed. Jumapil mokalo ne odhi e piny Uganda kendo yuore nyasi mar dhialo higni 60 nyaka ne Uganda yud loch, kapok ofuye nyaka Tanzania kendo romo kod jatend pinyno Samia Suluhu Hassan ka okoni mag gin limbe mag jiwo tudruok e kind pinje Afrika ma ugwe kendo golo ohinga ma osethiro ohala e kind pinjego. We want to grow the relationship as East Africans together, and there is a lot that we can share when we work together. E ndalo 30 mag telo mare, apis jamin wach maduong' mar piny owacho owito oko moko kuom buche mag mibadhi koting'o mamieno mane en jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa manyocha ne ogwelo kaka jatend migao e piny owacho mare. Kata obedo ni jatend piny nenore kama go chandri, jopiny pod oketo wang'gi mar neno ka bende lokruok minyalo go e mbaka biro neno e ndalo 100 mag loch mare. George Bati, Ramogi TV.